Oimore Ramogi kamano kuom kawo thuolo ni mar bedo kod weche manyien e thuolo ni mobro bedo ka wakelo nigi saa 3 mar otieno. Magi e moko kuom weche ma omiyo pek. Hii gari ya wanafunzi ime lose control na ika lose brakes, ikakuja imeteremka. Bahati mbaya kukakuwa kuna Nissan ilikuwa mbele yake. Ji 14 oseyangi ni owito ngimagi e masira mar apaya ne otimore e gwenge ma Naivasha odiochieng' ma kawuono. Instructions were target the media so they don't do live broadcast. Kweth siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Land mago ng'anyo mare mar adek ka jofwambo yudo hinyruok rakruok mar obila gi johera mag Azimio. We disburse money when we have it. There is no reason why we will sit on money when we have. We should disburse. Nyowacho ma Kenya koro wacho ni gionge pesa makata magibiro miyo counties gikia kama biro wuoki. Machiegni kendo nyako Ramogi par ni inyalo tudori kodwa namba manari 36000 bende yudowa kanye mbui mag Facebook, wantie Twitter, wantie YouTube, wantie Instagram kachiel koda Facebook. Nyinga Simfros Okinda. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kweth mar Azimio koro wacho ni ne nitie paro mar kawo ngimagi kinde ng'anyo mane gitelo e boma ma Nairobi ka. Jotelo golero ni nyamburko mar Odinga ne ochiel gi magina nyadi 7 e alwora ma Pipeline. Ewi mano giseyo bila kuom tiyo marach e tok chik magiramo ni pod gibiro dhi nyime gi bago ng'anyo. Eriko Wenga ni kod ler mathuth. Bang' ng'anyo margi norochi gi obila, jotelo mag Azimio nochopo magawa moro mar twak ewi mano magiwacho ne gitony e lak tho. All cars hit 7 times with the bullets, and you could see to the direction of the bullets were all aimed at me. Okay, so we want to say that this is really terrible. This is our motherland. We do not have another country. Yes. And if the Constitution gives us the freedom to demonstrate peaceably, why would they want to kill us? There's no doubt in our mind that they've determined they want to kill some of us. obila etima kamano. We also noticed that the media were a serious target. Yeah, when we were turning around, because we had hoped that after dispersing the crowd, at least they would allow us to go ahead. But that's when the Raila Odinga's car came under serious barrage, including live bullets. It looks like somebody was hit with a canister. And his hospital, I think some of you are in hospital, and we are told the idea was the instructions were target the media so they don't do live broadcast. Motelo kweth mar Azimio norakre gi obila ma bende nokuro kuomgi tear gas kinde ng'anyo alwora ma Pipeline gi mkuru kwa Njenga. Odinga kata kamano ramo ni onge dok chien. Ambao wanaleta shida ni askari wa polisi. Na leo tunasema polisi pia wana shida. Hakuna unga ya askari polisi na unga ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sisi pia tunawatetea wa askari polisi ambao wanatupiga tear gas. Wangapi wanasema hatutarudi nyuma? Lazima sava ifunguliwe. Lazima tume ya uchaguzi iwe ni ya kila mtu. Gharama ya maisha irudi chini. Bei ya unga irudi. Bei ya mafuta. Petroli. Diesel. Karo ya shule. Stima. Kodi ya nyumba. Tunataka huu ujumbe ufikie William Ruto. Dawa ya hii maandamano ni unga. Mokwongo kar saa 7 kweth mar Azimio nowuok Capitol Hill kama ne gibede gi twak ka gilose ikruok margi ne ng'anyo ma kawuono. Kendo ne gilware apaya ma Mombasa Road ka giko ne en kar dak ma Imara Daima, bang'e to ne gilwar Pipeline. Kinde no sapar ne kobedo mayot, wira ne obila ne osieko wito kuomgi iro maluongo wang'
kendo maino ketho romo margi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jofwambo bura noyudo hinyruok mopogore opogore seche mane gin e yor tich ng'anyo mane bag kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e boma ma Kisumu kod Nairobi. E boma ma Kisumu, jafwambo mar kambi marwa mar All Media Services ne winyore ka oringo yombo jonjore mane omonjogi kama ne gigoe picha ka bende gige mag tich ne okethore. Pod odhi nyime gi yudo thieth e kar thieth moro e boma ma Nairobi. Jofwambo mag ute fwambo kaka Nation Media Group kod Standard Group manitie ng'anyo mane otel gi ogai mar Azimio bende ne ohinyore sama obila ne rakore kod kwethno. Jofwambo gi bende pod dhi mbele kod yudo thieth e ute thieth mopogore. Wakwayo ne jofwambo chang mapiyo. Ng'anyo mag riwruok mar Azimio kar chung' od bura ma Mathare okawo tilo mopogore bang' joma mine kod nyithindo wuok oko kendo ywak ne obila mondo migi yueyo kuom iro malungo wang' ma giwacho ni hinyo ngima nyithindo e udi. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa Keini go jiwo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga mondo tim twak kaka yo mar tieko ywaruok e kindgi kendo kelo fuong'ruok ne jopiny. Jodongo ne ogoyo ngero ni ng'ama miyo emong'eyo lit mar nyodo ma oyangore odiochieng' ma kawuono e kar dak ma Mathare namba 10 e kar chung' od bura ma Mathare. Bang' juma achiel mar muoch mar magina, rakruok kod kite kaachiel gi wito iro malungo wang' e kar dak ma Mathare namba 10, Wakeini kod nyithindo owuok oko kendo wacho ni oromo. Lit ma nyithindgi osekale kaka gamo iro malungo wang' kaachiel gi hinyruok e kinde rakruok e kind johera mag Azimio kod obila onyong'o dendgi. Kata runge mag obila bende oywa ng'ich bang' winjo ywak mag Wakeini go kendo chuno obila makeyo johera mag Azimio kod iro malungo wang' mondo owinj ywak gi. Ne jatend piny Dr. William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga kwayo en achiel, waol kod lweny, wadwaro kwe. Kaka jorit mag udi, joma minego okwayo jatend piny Dr. William Ruto mondo duok piny nengo chiemo ma giwacho ni sani ochopo e wi tado. Pia tutaki maandamano Ruto. Maisha yeye chini bana. Kata odoko ni riwruoge ma kedo ratiro mag jopiny osebedo kaseyo obila kuom tiyo marach kod teko margi, obila odhi nyime kod diro iro malungo wang' ne Wakeini go. Motelo ne mano, rowere oyawo pap ne tugo mar oyeyo kod mbura e kindgi kod obila e kar dak ma Mathare namba 10 bang' obila tamo gi chope wang' apaya ma Juja Road e ng'anyo margi mar sundo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo duok piny pek mar ngima. Kuom thuolo mar ariyo e bwo juma achiel, kar dak ma Mathare namba 10 ne en pap mar sinema e kind obila kod johera mag Azimio mane timo ng'anyo e wi idho malo e nengo mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Juja Road, Nairobi. Sirikal mar kaunti ma Kisumu to kod johala mathoth e boma koro kwano lala bang' monj mane otim ma oketho kendo oyak mwandugi tok ng'anyo. Jomaundugo ne omonjo kendo ketho gik moko e kar kano ringre manyocha eka oyaw kod kauntino ma bende ne otisi ni Kwe Funeral Home. Kar od kano ringre no ne oyawe jumani kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o. Komachielo e boma nogo, jomaundugo ne odonjo e duka moro molali gimoro amora mane ginyalo kete lwetgi ma owayo lal maduong' ne wuon ohalano. Gavana Nyong'o okwero timbe njore go ka owuoro gino momiyo obila ma boma ma Kisumu ne ok ochopo mar reso kuondego kendo geng'o jonjore. Nimefanya mimi mali yangu nafanya hivi. Makosa gani nilifanya? Watu wa Kisumu huko na shida gani na mimi?
Shida gani wako na mimi? Watu wazima wako na shida gani na mimi? Hii ni property yangu, private property yangu. Hata hakuna piece moja imebaki hapo ndani. Zote ndio hiyo. Ndio hiyo imeenda. Inaenda wapi? Mimi naenda wapi sasa? Ninaenda wapi? Naenda wapi mimi? Nitaenda wapi? Niko na watoto, niko na family, nitaenda wapi mimi sasa? Nitaenda wapi? Nini? Super. Bosi nampigia mara milioni moja simu, achukui simu, anasema nakuja mpaka inafika hivi. Wale wako hapa wanatoroka. Gari ya polisi wanaona magoti. Wanaibia huyo mzee. Gari nasimama hapa wanaenda na wanaona mtu anavunja. One by one na mawe. Polisi kwa Tokmano ji ang'wen nitie kar thieth ma Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital kama ne ochopie kodgi bang'o bila chielogi kod lisasi mag raba. Ma otimore ka jodak bomano ma Kisumu koro kwayo jatend piny Kenya mondo winjruok margi mar nengo mar ngima mani malo. Kane giloso ng'anyo mane obagi kod kweth siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, kama bende jotelo ma kaunti no ne oyuorie, jodak ne omedo jiwo ni gibiro dhi mbele kod ng'anyo nyaka chieng' moro winjgi. Miliseta Dhiambo miwa ler mathoth. E boma ma Kisumu, yore wuoth kod ohala ne ochung'. Oganda omako apaya mar ng'anyo ne pek mar ngima. Ne gichwalo ote mar pek magiwinjo kokalo kuom tung' mag sufuria, sende gi okombe mane gigawo e ng'utegi. Kata obedo ni ng'anyogo ne odhi nyime Kisumu odiochieng' ma kawuono, arita ne omedi e ondamo mamalo. Jong'anyo ne temo rakore kod obila e alwora ma Kibuye kod Patel Flats, kuma ne oketnegi ageng'a motegno mondo kik gimuom gidonje chuny boma. Rakruok no ne okonyago lemo ka kite kod iro malungo wang' ema ne wilore e kor yamo kaka sa sudo e kind obila kod jong'anyo. E ng'anyo no, jotelo mabende noyiere lemo opogore opogore e kaunti ma Kisumu ok odong' chien mana kaka ne gitimo chieng' ng'anyo mawuok tich. Esechogogogo, jopiny bende okwayo piny owacho mondo winj ywakgi mondo oganda oyud fuong'ruok kotenore kod nengo ngima. Maandamano ni nwabire kalure gi ngima ma antiere godo moidho. Mogo ni malo, temo ywago no dwoknwa kata bei piny. Pibe ni malo, sani bei mag udi boidho, skari be oidho. Uchumi ma wantiere godo ni be pesa be yudo tek. Sani tich jindikre mana kaka ging'ere kegen. Koro ere kaka wanyalo konyre Kenya waka? School fee ni malo gimoro amora. Rais bana parwa ne joma nomi kura go wato wan jogo Raila Odinga. Temnwa matek. Duoknwa gik moko chien mondo wawinje maber. Wakwa kata wambe ng'anyo ni wang'anyo nikech ngima moidho. Oken mor marwa. Ng'anyogo odhi nyime kaka ne ochan. Kata obedo ni gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o odiochieng' manyoro ne odwa chungo ng'anyogo apoya e kaunti no kapok ne ogo bade piny kendo yiene ng'anyogo mondo dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oramo ni onge twak mabiro timre kinde jatende William Ruto kod gai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Gachagua lero ni twak manyalo betie mana mar neno kaka Odinga dhi e yueyo
kendo were kod weche siasa e oreya mamalo. Elup jatend piny Gachagua omedo ni twak magidwaro en ni mondo Odinga odhi e rutaya kendo chiw thuolo ne piny owacho mar Ruto mondo chop kare singo mane giketo ne jopiny. Gachagua ne loso e boma ma Mombasa kama ne opuoyo jodak kuom keto kwe kendo rem timo ng'anyo kata obedo ni alwora ma kadho wadh nam chumbi en achiel kuom kuonde ma Odinga yudoga e sir malong'o e kinde yiero. Of Bandari Maritime Academy to ensuring youth employability. And we are happy that most Kenyans, like the coastal people, have decided that the elections are over. Elections were won and lost, and they have moved on with their lives. As we speak, the Azimio demonstrations have been left in Kisumu and Kibra. And we want to take this opportunity to ask the people of Kisumu and Kibra to call themselves for a small meeting and ask themselves what they're up to. When the rest of Kenyans are moved on, you are just there being used by somebody for his own selfish ends. The coast people know more than anybody else how they have been misused. We have told our international partners who are pushing us to sit with Raila Odinga. We have told church leaders who are telling us to sit with Raila Odinga that we are willing to sit with him, but not to discuss his forceful entry into government. We are telling our friends that we cannot violate the constitution. Apisas mag obila ne orido arita e dala gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta ma Ichaweri e kaunti ma Kiambu. Obila moko bende ne ogoyo kambi e dala jatend duond buch na Kenya Martha Karua e alwora ma Kimunye kaunti ma Kirinyaga. Kaka Judith Omondi lero, obila nokeo jonjore moko mane otemo ketho chiel e lop familia Kenyatta mantie Kedong e kaunti ma Nakuru. Karo Nyango. Dala jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ma Ichaweri e kaunti ma Kiambu. Obila fwadhore koni kod kocha. Obila more sub kaunti ma Gatundu South mane okwayo mondo meki kiyange ne okonia apisa magarita kwe mathoth ne omitich mar bet kuro odiochieng' mangima kod otieno duto makawuono. Okoni ma en achiel kuom chenro ma piny owacho oketo mar geng'o monj kaka mane otimore chieng' wuok tich e puoth Uhuru ma Northlands e kaunti ma Kiambu. Kata kamano, jonjore moko to ne oyudo fuok kendo monjo puodho moro ma wachore ni mar familia mar Kenyatta e kaunti ma Nakuru. Jonjorego nochako ng'ado waya ma ochielo puodhono ka gikoni gidwa pogo puodhono e kindgi. Kata kamano, obila nochopo mokeyo jonjorego oko. Komachielo, obila ne oluoro dala jadito mar Azimio Martha Karua ma Kimunye kaunti ma Kirinyaga ka gimanore kod gige lweny. Jatend obila makono Edward Ndirang'we yoro ng'we yamo oko ni obila ne chiwo arita e alworano mar geng'o monj madipoka ne oluwo ng'anyo makawuono. E kinde ng'anyo mar Azimio la Umoja ma wuok tich jumani, jonjore ma kwan gi ok ong'ere ne omonjo puoth jatend piny Kenya machon ma Northlands kuma ne gikwali rombe kendo ng'ado yiende bura. Njore ma kamano bende ne onyiedhore kambi mar Jokodinga ka obila osingo timo nonro. Jotelo ma itudo kod njorego kata kamano okwedo chano kata siro maundu makamano. Judith Omondi, Ramogi TV. Mine mawuok kar chung' od bura ma Gatundu South koro dwaro mondo jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwang'uono kuom Mama Ngina Kenyatta kuom koso rito mwandune. Minego mane loso gi ichwang' bende okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo tim nonro e monj mar puodho ma Northlands kendo kaw okang' mar chik ne jomaundu mane oketho puodhono. Mine mawuok kar chung' od bura ma Gatundu South owuok oko mar kwedo monj mane otimore chieng' wuok tich jumane e puoth anyuola mar joka Kenyatta mantiere apaya mar Eastern Bypass. Minego koro dwaro mondo jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwa Mama Ngina Kenyatta ng'uono kuom rem chiwo arita makare ni mwandune e kinde ma jatend piny William Ruto ne nitiere piny German. Janga hii ilifanyika tukasikia baya sana sababu mama ni wa Katundu. Na vile tunasikia buzi haske zote zimekatakato, miti yake na katakato. Ni watu, na hiyo watu wote wanajulikana. Tunasema Gachagua ni mtoto yetu na ni brother yetu.
Na sasa sababu ndio mdogo ya president na ya Ruto, na naona hiyo maneno yote ndio anaonanga, kaambia Ruto kunaenda hivi. Aende afeme pole kwa mama, ndio maongea na mama, alafu ongeza na mkubwa wake hiyo president, mwambie hiyo maneno inaendekana si mzuri. Menego dhi nyime lero ni bedo ni obila nokoso chopo reso puodhono e kinde mane jomaundu moting'o gik lweny makoch nochopo kanyo, nyiso ni nitiere kaka monjno nosepang chon, ka giwacho ni en gima onyiso tend piny Kenya e picha marach. Giko piny Kenya mondo onon monjno matut kendo kum joma oyud gi ketho mar monjo puodhono. Ile maneno tumesikia, tumesikitika sana na hiyo maneno. Hata tukajiuliza kwa roho zetu, tukajiuliza tunasimama wapi sisi watu wa Gatundu. Tunataka ulinzi, tunataka mali ya mama ngina ilindwe na His Excellency the President Ruto. Kwa maana yeye ndio mwisho. Akisema ifanywe itafanywa. Akisema kama ni majeshi kuja ilinde mali ya mama ngina itakuja kulindwa. Kwa hivyo tunamuomba kwa heshima His Excellency Uhuru Ruto, hiyo mali ichungwe na hiyo watu waliharibu hiyo shamba wachukuliwe hatua kali. Kane ging'anyo ginga paya mamutomo kama mama ngina Kenyatta wuoke, menego wacho ni anyuola mar joka Kenyatta osechulo gope mathoth e reso piny Kenya kowuok kuom loch mar jowagunda, ka giwacho ni dongruok kod ber ma piny Kenya sani mong'o nokel gi anyuola mar Kenyatta, kendo nego migi luor mowinjore kodgi. Serikali ijue ilitoka wapi hiyo maneno, kwa maana sisi tunasikia sana. Tutikane sisi tunasikia baya sana. Mfereke hiyo maneno, serikali ijue na ijue ni nini na hiyo mambo inatoka wapi. Hiyo ya Kenyatta abana sumpuo, kwa maana sisi tunakaa msuri hii kwa maana ya hiyo mzee. Kwa maana tulibata viwasi. Kana telnegi kod Ruth Njeri gishuri, menego koro dwaro mondo piny owacho ridarita makare ni mwandu duto mag mama ngina Kenyatta. Ruto, tumekwambia ndio president, chunga huyo mama. Bila kumchunga, sisi wakina mama wameendelea wa Gatundu, utatuona huko. Tutakuja wote na tutachukua maandamano Gatundu mzima. Na tuko tayari kama wanachunga huyo mama. Hiyo mali yake lazima ujue italipo namna gani na vile itarudishwa. Ningetaka kuomba serikali hii maneno ya mashamba izuie, manake hakuna mzazi anaenda kwa kitanda ama anasomesha mtoto yake akitaka awe maskini. Sote tunataka watoto wetu wapanuke na wawe na mali kila pahali Kenya hii. Kwa hivyo hiyo kitendo sio mzuri. Hata wale wako kwa serikali najua wako na vitu na wako na mali, na wakitoka hawatakaa hapo milele. Itafika wakati wangatuke kwa uongozi na hawataki hata mali yao iharibiwe. Kwa hivyo ningeomba wale wako kwa serikali hiyo maneno ikome na ikome kabisa. Egimaneneno ka gimano chan ojene mathoth ma ok ong'e nomonjo puodho mar joka Kenyatta ma Northlands manitira paya mar Eastern Bypass chieng' wuok tich jumane kendo ketho mwandu mathoth. Chenro mag loso puodhono sani dhi nyime. Jatend piny Kenya William Ruto koro golo chik mondo kembe duto matindo ma ichako e pacho ka mabende ong'ere kaka startups ibiro mi fuong'ruok mar osuru. Ka oloso romo mane okelo johala kod kembe mawuok e piny Amerika boma ma Nairobi, Ruto nowacho ni weche mag osuru mani malo osethiro yore timo ohala kendo piny owacho mare biro neno ni ma koro olokore. Ruto bende ne osingo ni duol machoko osuru biro duoko ne jotimo ohala osuru duto mabalang' ma gichulo sirikal. Following consultations with stakeholders, VAT on exported services will now be removed in the finance bill in the coming budget in June this year. The issue of tax refunds has remained a thorn in the flesh for many companies. Not local companies alone, even foreign companies and many corporates that work with us. The government of Kenya is making again a policy shift on this matter, and as a result, effective June this year, all verified tax refund claims will be payable within 6 months. If, for whatever reason, a refund is not made by the Kenya Revenue Authority within this period, the taxpayer can offset their claim against future tax liability without further application to the Kenya Revenue Authority. Wach ma bende okelo kuyo odiochieng' ma kawuono ji 14 oyangi ne owito ngimagi ka moko 40
Merido thieth bang' masira ma koch mane otimore apaya matudo Naivasha kod Nakuru. Masira no noriwo bas mar mbalariany ma Pwani kod nyamburko mating'o jowuoth. Wachore ni nyamburko ma mbalariany no notuomo mong'ielo matatu no to kane orek mage ne ochot. Asa uchelo odiochieng' jodak ma Kayole boma ma Naivasha nogole utegi gi dich mamoko kod koko mane wuok e bas ma mbalariany ma Pwani. Manene ni ng'wech mamalo kagoyo hon kendo moko taya te. Masira no timore kind bas mar mbalariany ma Pwani kod nyamburko mating'o jowuoth mar Nissan. Hani vile kumeenda hii gari ya wanafunzi ime lose control na ika lose brakes. Ikakuja imeteremka. Bahati mbaya kukakuwa kuna Nissan ilikuwa mbele yake. Ika slow down juu ya kuruka brakes. Kuruka bump. Ikapigiwa honi na ikaachiwa mataa. Still haikuondoka kwa barabara. In case hata ingeondoka tu kidogo, huyu dereva wa basi angeweza kuslice. Hii lori inapanda na hii Nissan. OCPD ma Naivasha Samuel Waweru yango masira no. Kaolero ni bas no tingo jowuoth mane dhi e piem mar tuke e mbalariany ma Eldoret. Owacho ni break mar gach Jopwani University ne riko chot momiyo tuomo Nissan mane chunge ginga paya. Tumesefu watu wengi, lakini wengi kwa Nissan wameenda tu hivyo tukiona, na lakini wengi tumeweza kuokoa, tumeokoa wakaenda district, na tunashukuru Mungu tu kwa hiyo. Juu hiyo ajali ikuwa kidogo. Nyamburko ariyo gono bayo Oimore bugo kendo nego ji 8 kanyo gi kanyo. Jomoka uchiel no yang tho margi od thieth ma Naivasha Sub County Hospital. Achiel kuom joneno Ruth Wambui wacho ni mana nyathi achiel kende emane oresi e Nissan mane opong' thich kendo nochomo Nakuru. Kuna mtoto ambaye ni mdogo ametolewa katika ile Nissan akawa wakupelekwa mahali pale hospitali, alikuwa ameguswa kidogo, lakini wale ambao walikuwa kwa Nissan wote karibu wote ni kama hawakuwa hai. Mimi ni mkaaji hapa Kayole Naivasha. Mimi tu nilikuwa nimetulia kwa rami vile kawaida mtu anatukuja kutulia. Gari yenyewe hiyo basi ya shule ika lose control, ika brake no ilikuwa na shida na breki. Sasa ndio dalili yake tu zenyewe ilikuwa inaonekana. Hiyo ikakosa kuwa na control vizuri, ikakuja ikagonga Nissan. Kugonga Nissan ndio yenyewe ikakuja ikaanguka hapa. Mimi nimekuwa mmoja wao wa kuokoa majeruhi, kwa sababu hata kuna mmoja nimembeba kumfikisha hospitali akakuwa amekufa, ndio tena nikarudi hapa kufanya hiyo kazi ya bado kutoa watu kwa hiyo gari. MCA machon mar Lakeview Simon Wanyoike wacho ni karapaya na okber ka kuom dweche ariyo mosekalo masicha uchiel osetimore. Wanyoike oseyo kama pi maricho luwo mayande kolosi kuom masichego komedo ni gisebedo ka giluongo Kenham mondo lose, kata kamano pok giyudo kony. Mtaro tuliwekewa hapa, kama hawata ufunika juu basi isibwa kabisa, sababu kama ule mtaro haungekuwa pale, ile gari yale maisha tumepoteza pale haigepotea. Wakati walikuja wakijenga hiyo mtaro tulipiga, lakini wale mainjinia walikuwa wanatengeneza, walituahidi ya kwamba watashiba ule mtaro na wafunike juu. Ringrejo mawito ngimagi otere kar kano ringre ma Naivasha Sub County Hospital. Nyakoro mogiro kamano kuom bedo kod wabro kawo yo machuok, kata kamano kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth ma waikuno chendo mar Oimore. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our Supercharged Multi-Bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Oh, you're here. Friends becoming family. Home-cooked meal, ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers.
kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma okwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Machiegni kendo kapod wamanyo weche mag ng'anyo ma kawuono e alwora ma Nyanza, jopuonjre kata japuonjre moro ma jahigni 17 yudo thieth bang' kane ochiele kod magina mong'ere kaka rubber bullet e boma ma Homa Bay. Kumachielo jodak ma Migori to nosoko obila mane oweyogi thuolo mar timo ng'anyo kuom kinde. Jojo molosonwa lipot moriwo nyaka monj e apisi UDA ma Siaya. Ng'anyo ma Migori ne obedo e yo mamuol e seche mag okinyi nyaka saa 9 mar midhiambo. Luoro nomiyo johala oloro tijegi ka apaya mowuok Migori nyaka Isebania bende ne olor kod jogo eko mane obago ng'anyo. To gima wawacho ni Raila nyaka timne kendo nyaka chiwne gima wacho. Saba mar piny mar Kenya, saba nyaka timnade nyaka yaw. Wadwaro ni wadwaro ni mafuta nyaka duok piny ni japigo. Mar ariyo, kama koro wagikani Raila Odinga ogoya gi tiaga sendara. Wadwaro luorir jotelo. Obila mane timo arita e boma Migori ne oketo wengegi ka joerago mag Azimio ne dhi nyime kod ng'anyo margi e bomano. Mwachako Migori kasani, mandamano mwachake Kenya, en mandamano manyaka kel geno kendo nyaka okel duoko. Bei mar mogo nyaka dog chien. Wadwani jotendwa duto mane Migori County mondo riwre gi jende mag Migori County mondo tim mandamano mar kwe. Ok ni wan wuon jotelo mano yier oling to timnade to jopinye mawuok oko kendgi. Kata kamano, kane oromo saa 9:20, ng'anyo mar kwe ne olokore mar ng'wech. Obila ne ogolo kokgi bang' moko jogo mane ng'anyo ne osokogi e kamoriko ne giyueye e karalapno mar posta e bomani ma Migori. Obila mane oriko ne opondo ne orakore kod jogo mane ng'anyo ka gitiyo kod irogo magolo pi wang'. Moko kuom jogo mane ng'anyo bende ne omanore kod iro malungo pi wang' mane gikuoyo kuom obila. Kendo chakre sani vijana wadwa wuok oko kar rombu kaka wasebedo ni. Mandamano wadwa timo kila wuok tich gi tich ang'wen. Onge gimiluongo ni handshake, mano gima wadagi. Number 2, jogo mano dhi moketho gigi Uhuru Kenyatta gi gigi Raila nyaka makgi maketgi e custody. E kaunti ma Homa Bay, ng'anyo ne owe japuonje moro kod hinyruok ka ne ochiele kod magina ma ong'ere kaka rubber bullet. Japuonjeno ma jahigni 17 ne lisasi omako bath wiye e kinde ma obila ne rakore kod rawere mane ng'anyo e kar dakno mar Shauriako. So when he was brought here, he was unconscious, but he was revived, he was stabilized. He had a cut wound on the right side of the head, which was bleeding, and the bleeding was stopped, and he got 3 stitches on that. During that stitching, he regained his consciousness, and from that time he has been conscious still. He's stable now. We are optimistic, very optimistic about the outlook, but because the injury was to the head, we will admit him in one of our wards for observation. Ng'anyo mar Azimio ne orocho chenro mag ohala kod yore mag wuoth e bomano ma Homa Bay kane ochuno obila mondo kejo ng'anyo ka gitiyo kod iro malungo pi wang'. E kaunti ma Siaya, jomoko mawachore ni ne nitie ng'anyo ne omonjo kendo ketho apis maduong' mar UDA e bomano ma Siaya. Ng'anyo ne ochakore kod muolo e bomano ma Siaya
kod gwenge mamoko. Bang'e to jong'anyogo ne ochomo apaya matudo Siaya kod Ulanda kama pis ma UDA nitiere kendo ne gidino apayano. Ne ochuno bila mondo ke jong'anyogo kod iro malungo pi wang'. George Juma, Ramogi TV. Riwruok mar jopuonj mar NAT koro kwayo mondo mi twak mar chungo ng'anyo bedi kaluwore ni oserocho chenro mag somo ahinya to alwora ma chuny boma ma Nairobi kod kuonde dak ma yutogi ni piny. Kaka Judith Omondi lero, bende nitiere skunde ma koro go marufuku somo ma wuok tich kod tich ang'wen kaluwore gi ng'anyo e kinde ma pod giloso yore mamoko kaka somo nyalo dhi nyime e yor mbui. En juma mar adek mar ng'anyo e piny Kenya ka skul achiel nyaka sani oselwar piny e kar dak ma Kibera. Ma en skul mane nitie alwora achiel kod kar lamo ma PCEA Kibera mane owang' kod jonjore mane omocho tulo Kibera otieno mar wuok tich bang' ng'anyo mar Azimio la Umoja kono. Wachni kod mamoko kaka luoro wi ngima mar jopuonjre kod jonyuol e skunde moluoro chuny bombe ma itimie ng'anyo juma ka juma koro miyo riwruok mar jopuonj mar NAT okwayo piny owacho kod kweth maketo sirkal tesre mondo mi obed piny kendo twag mondo mi ng'anyo rumie pacho ka. Riwruogno koni kalenda mar somo nyicha eka odokie wang'e bang' muoch mar midhusi mar coronavirus. Bende gikoni somo mag junior secondary nyicha eka ochakore kendo nitiere rem ma owinjo losi magi gilero ni ok nyal dhi nyime ka ng'anyo mag dhao bedo juma ka juma. Wach makoro ijiwo kod jolony mamoko mag somo bende. Gikoni klese 4 ikore ne penj madongo miyo winjo gibed kod kinde malong'o mag somo. Wakati ambapo matokeo ya KCSE yalitoka ya mwaka uliopita ni kwamba kuna wale ambao waliweza kusherehekea kwamba watoto wao walipata A's, lakini ukweli wa mambo ni kwamba watoto zaidi ya nusu walipata alama ya D, na tuliweza kusema ni kwa sababu kulikuwa na interruption kwa sababu ya COVID. Kwa hivyo syllabus haikuwa covered. Sio tofauti na wakati huu kwamba tunaangalia siku 2 kwa wiki watoto hawahudhurii masomo. Skunde moke kaunti ma Nairobi bende nyoro ote mondo mi jopuonjre odong' pacho e kinde ma pod gilalore e wi kaka gibiro keto somo e yor mbui e odiochienge ma ng'anyo nie pacho ka. Kama moko mane ochopo to kwan gi ni piny mokalo. Hapa Nairobi mashule mengi hasa sana tukiongelea shule za sekondari utapata kwamba wanafunzi huwa wana commute ili waende mashuleni, na sasa unapata kwamba hata tukija huku kukuwa na public transport kwa barabara. Kwa hivyo ni kwamba kuna watoto wengi sana ambao hawajaweza kwenda shule siku ya leo. Monday pia ilikuwa vile vile, na last week pia wakati ambapo maandamano yalikuwa launched. Kwa hivyo ni kuuliza kwa unyenyekevu sana, tunaweza himiza serikali wale ambao sasa ndio wako kwenye viti wafanye juhudi kwa haraka sana, na ili watu waweze kuketi chini, watu waweze kuongeleshana, watu waweze kujibizana, manake dialogue tu ndio itaweza kusaidia katika wakati kama, manake hatungetamani tena kuona tena next week siku ya Jumatatu, kuona tena hiyo wiki nyingine siku ya Alhamisi masomo yakikatishwa. Counties mamoko kaka mano ma Homa Bay mang'anyo ne ochakore kar saa 2 mar okinyi kawuono. Thoth jonyuol ne ochiwore mar kowo nyithindgi e skul kaka yo mar jiwo arita margi, ka bende kwan mar jopuonjre mane ochopo e skunde kaka Shauri Yako kod skund primar Malek manie chuny bomano ne tin mokalo. Counties mamoko makaluo kuma oriwo Migori, Kisumu kod Siaya bende somo ok dhi nyime kaka pile. Wach mar maandamano ni nyathi nyalo hinyore korona mane obedo beda ot kata mana ng'eny jok dhi skul, ng'eny nyithindo ko dhi skul. Jopuonj nowacho ni ka waneno ka piny rach inya bedo gi nyathi e dhot molo dhi gi nyathi e skul to ang' duogo bedo matek. Magi duto kelo luoro ni poni ng'anyo dhi nyime, chenro mag somo biro rochni e bombe ma itimie ng'anyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Gavana Manakuru Susan Kihika omedo kwayo jotelo mapacho ka mondo bed piny mar kelo winjruok e kindgi kod tieko ng'anyo madhi nyime kano wegwenge Manakuru kawuono. Kihika wacho ni ng'anyo mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ok lure gi chik, to nitiere yore mopogore gi ng'anyo ma ginyalo tiyogo kendo mar mondo mi gikonye e kelo duoko chien pek mar ngima pacho ka. Kihika jiwo twak e kinde ma kweth mar Azimio to loko toke ne wach makamano.
It may not be affecting me right now necessarily, but eventually it's just a matter of time. Because there may be a business person here who sells some merchandise in a shop in town, who goes for it perhaps in Gekomba, and now because of what is happening, they are not able to get into a vehicle and go pick up that. So eventually it affects everybody. So when you talk to us about we want to talk, that's the kind of conversation, yes, I think we should have. How do we make things better? We know across the world, the cost of living has gone up. And this really is contributed by the wars we see in Ukraine and Russia and other factors. Ng'atachiel onegi kod jomaundu e gweng' ma Yatia Baringo North ondamo machuok kowuok kamane oike ji ariyo mane jokuo jamni onego jumachiel mokalo. Kanda Gor Chelimo ne ochiel gi magina kinde mane ene puothe ka jokuo jamni ne oyombo kod malayo jamni 50. Kalure kod monjo no jodak makono koro odak kod luoro ka gikoni jomaundu go chalni rito monjo joma biro dhi mondo okaw ringre Chelimo. Jaod bura mar Baringo North Joseph Makilapo kod nyawadgi Matukana South Ariko John seyo piny owacho kuom rem tieko monj kod kuo jamni kara bang' jatend piny William Ruto ne ogolo chik mar rakruok kod jomaundu go. Jabich osenegi e jumbe ariyo nyandwat mar kaunti ma Baringo kaluoro koro omiyo jopiny dar ka gimanyo kuonde ma arita berie. Minister of Interior na maskari wetu hapa, hata mafuta peke yake ni shida, hata kusafiri gari, hata allowance, motivation allowance. You pay askari here in Baringo the same allowance as askari in Nairobi. What is the madness? Hii madness hii wasimu ni gani tena? Sasa tunaweka hao wawili, moja nawekwa so that we are busy coming to bury people. It must stop. It must stop by fire, by group, by anything. It must stop. Kama kuna watu wasimu katika Kenya hii, ni watu wanaitwa human rights. Kwani watu wakiwao mara mbili safari hii hapa, wapi nyinyi mmeona kwa hii mkutano human right? Hii human right iko wapi? Jarim Geche mag Safari Rally Maxine Wahome maiche chigore no nego jaera mare Hassan Khan gikono to wethuolo grambon masilings millionaire. Kane ong'ado bura makamano jang'ad bura Lilian Mwetende ogolo chik ne Maxine mondo oboke mag wuoth kendo ogol chik ni kik owuoge pacho ka maonge yie mar doho. Wahome ne ochwalo kwayo nyim doho mondo wethuolo kod rambon ka olero ni ok obiro chore gi joneno kendo yango ni odak e boma ma Nairobi kod jonyuol mage ka osingo bende ne oikore chope nyim doho seche te madwarore. Burano ibiro winji kendo tarik 19 dwe mar Ang'wen higani. Kawadhi nyime en piny owacho ma counties pod nyalo dhi bedo kod midhiero mag omenda kaluwore kod deko mar omuom ma ichwalo negi kowuok e piny owacho mamalo. Jagoro mongirore migawo mar omenda Chris Kipto wacho ni aguchgi pod ni nono kendo gibiro mana chwalo ne counties omenda kaluwore kod choko mag osuri. George Bati miyo ler. Nok mar omenda ma osebedo kokwako counties mathur kachal ka gima ok dhi rumo sani kendo nyaka piny owacho ma counties med dhi nyime tweyo kanda. Ma en bang' jagoro mongirore migawo mar omenda Dr. Chris Kipto lero ne komiti mar Senate mochung' ne ng'iyo kaka itiyo kod omenda mag jopiny ni aguchgi pod oduono kendo mane momiyo gideko chwalo omenda madhi ne piny owacho mag counties. We disburse money when we have. There is no reason why we would sit on money when we have. We should disburse. So this issue of saying Treasury is holding on money is also, I think, a bit unfair on our part because we only disburse what we collect. E nyim komiti motele kod Senator ma Vihiga Godfrey Ososi, Kipto koni kata bedo ni migawo mar omenda ni poko chwalo ni counties omenda kuom dweche 4 mokalo. Juma mokalo ende ni gigolo omenda maromo siling bilion 36, omenda ma dwe mar 12 makoro osechopo ne counties. For the counties we were having a lag of 4 months as of last week, and we paid last week, and in fact I have a schedule of balances here that shows that counties now have 36 billion in their account. Kano penje ni en karango ma migawo mar omenda biro chwale omenda machakre dwe mar 1 nyaka dwe mar 3 ne counties. Kipto ne ni kod dwoko achiel
ni mana ka giyudo muom. Senator asked, when are you paying? And I want to say we'll pay based on the revenues that we get. Kiptoo ni deko makamano kel kod omenda mathoth ma piny Kenya chulo e wi gope manol ka oluwo ni kata mana migepe mag piny owacho pok oyudo omenda mag dongruok chakre dwe mar 7 higa mokalo. We must pay our debt. And you don't want to hear that Kenya failed to pay its debt. So that's number one. And we paid this month, last month alone, I think this month of March, I think we have done over 150 billion debt. From July to now, ministries have not received development budget. So it's not like Treasury has favored ministries and against the counties, no. Komiti no kata kamano ne oketo migawo mar omenda orindi maliet. E kinde mane ginyiso jagoro mongirore Chris Kiptoo ne oyangnegi ni en karang'o ma gibiro golo omenda madhine counties. Every year we pass a disbursement schedule. And it is not fair that the Senate passes the disbursement schedule after consultation, after public participation, and that schedule is disregarded. We'll give you until 15th of April for at least January to have been paid in the accounts of counties. Migawo mar omenda ne onyiso geno ni choko mar osuru dhi bedo maber dwe mar 4 kendo gibiro cholo omenda ni counties kaka dwarore. This is the month we expect to get more revenue. So when we get revenue, I can assure you, governors and senators, we will pay on time. And I have indicated, and take my word, Governor Harati and governors, if our situation improves, we want to have this record of at least if it's late, it's 1 month. Kaluwore kod deko mag omenda mawuok e piny owacho mamalo kadhi ne piny owacho mag counties ma osemiyo counties pek e tayo chenro mag dongruok ka moko kuomgi chuno mondo okaw hola ka wuok e bengi eka mondo gichul kata mana osara ma pod nenore ka gima dhi nyime. George Bati, Ramogi TV. Duond buche ma pacho ka koro biro chuno mondo mi olos budget gi manyien to ok duok piny omenda mana winjo giyude komenda mar 2022 2023. Registrar mar duond buche Anderitu owacho ni ng'eto ni mar milion 590 budget manyien bende omako apise mag piny owacho. Duond buche na winjo yudo maromo bilion 1.4 ka kumae ne oseornegi milion 726. E budget manyien kori biro mana chwal negi milion 140 modong e wiye e hiko omenda ni. Kuom duond buche 90 mondikore e pacho ka mana 48 ema opuodh ne yudo omenda ni ka 39 kende ema ose oro kwayo margi. Duond buche 2 rito yudo omenda ni, 4 oro kwayo manyien ka 3 pok oro kwayo gi mar yudo omenda ni. Government in regards to the budgets, and the Office of Registrar was also affected, and so was the Political Parties Fund. The Political Parties Fund at the beginning of the financial year was 1.4 billion. During the supplementary one budget, the budget cut that has been affected is about 590 million. The Political Parties Fund has been slashed by 592 million. This message has just been relayed to us by the registrar a few minutes ago, and we were hoping that this is the government, as promised in their manifesto, that is going to support political parties, and what we are seeing is actually the opposite. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch
to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe, magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Today we launch the Safaricom Strategy 2023 to 2026. And this is a product of very fruitful collaboration between ourselves and our partners, together with communities that we work. I've attended many foundation projects, and there is nothing that is heartwarming than seeing the impact that it has. So today is about the future. The past has been very successful, impacted 8 million people in health, in education, and economic empowerment. You can only lift somebody if you are stronger and bigger, and you lift him and you bring him up. So that resonates with me, and it's what I want you and I want the foundation to do, is to lift the rest of Kenya. You know, I have never climbed aeroplane. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion e siling 490. Kopia Harden T-An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Machiegni e mesa mar weche tuke, timba goko mar KCB dhi nyime gi timo rako kendo ikore ne tugo mar quarter finals e okombe mar Enterprise. Ibiro tuge kindi kod tim mar Black Blood e mbalariany ma Kenyatta chieng' Jumapil. KCB pod nigi lit mar wito okombe finals mar lig maduong' ma pacho ka mane giwito e lwet Cabras ka gin gi geno mar chopo finals mar okombe ni kendo loyo. KCB osebedo kod chandruok kaluwore ni thoth jotugo mage nigi hinyruok kendo ok nyal siro tim no yudo duoko e tuke e kidienje mopogore opogore. Shida kuja piga picha. Tim Kenya mar rowere mar golf walo jotugo abiriyo mabiro tugo kata mabiro tingo bendera mage tuke mag All Africa Junior Team Golf Championship mibiro bagi e piny Uganda e kind tarik 15 nyaka 21 dwe mar Ang'wen. Tim no osebedo ka timo rako kama jotugo Liki Mathi, Krisha, Mikael Kihara kod Junaid Manji biro tugo e kidieny mar yawuoyi ka Chanel Wangari, Belinda Wanjiru kod Adri Gashora tugo e kidieny mar nyiri. Pod gidhi nyime kod timo rako e seche ma itiegogi kaachiel kod jotugo ma jolony e tugo mar golf motelo ne piemgo mibiro bag Kampala e alap ma Lake Victoria Serena Golf Club.
One of the things we did as a Junior Golf Foundation is that we gave the juniors free entry into the event, and they were able to follow the professionals as they played. During the training, we also had some of the professionals come and talk to us about their stories and how they made their life up to the professional level. And I think for me, they were excited because they are able to connect what they are doing now and where they are headed.